Mag timo penj. Kata kamano, Mary Goretti, wang'eyo ni nitiere nyithindogo ma pi oula noywero udigi e counties mopogore opogore. Kwatiyo kod ranyisi e weche manyien makelo otieno ma kawuono, nitiere county ma Narok ma nitiere jodak ma ojot e kar jot mano mar skul moro, mano mar St Peters Primary School. Kata kamano, nitiere miyo moro ma nitiere kod nyithindo ariyo. Odhi timo penj, nyithindo ariyo go dhi timo penj mar KCSE mano ma higani. Tinyalo yudo ni jogo mane pi oula oywero buge duto nodhi, uniforms nodhi, kata bag kaachiel kod kata wuoche mar skul nodhi. Nyithindo ma kamago onego wuo godo nade, kata onego gidog nade e skul, kaluwore ni gin nyithindo madhi timo penj to midhiero bende ojukogi? Wanyalo wacho ni gin midhiero ojukogi ma ok ni giwinjo awinja ni ji pi oywero kumachielo, gin ema joma pi oywero kendo koro gijot e skunde mopogore opogore. Tiyawo skul wuok tich, gionge kata uniform gi kaka gidhi e skul. Kane an to kaka oyudo gino ero, ka janyuol ok nyal chiwo uniform sani endi, to gidhi adhiya nikech jotend skunde go be nyicha ong'eyo gima nyocha otimore negi. Gidhi adhiya kaka gintiere no, gin duk. Gidhi giywakre ne tendo mag skul omigi thuolo gidonjo e klas gisom. Nikech gima maduong' en bedo japuonj e klas gi bedo gi e klas. Gik mirwako go ero biro biro bang'e. Gidhiyo kata mana wach weche mag buge gi endi bende, buge ibiro yudo. Ginyalo sani ka wachiwo gik moko mag konyruok, be jomoko onego oparie ni ochiw gik moko machalo kaka buge giri go ero, machalo kaka gik moko mag ria giri go ero, be ochiwe mondo okony nyithindo go ero, mondo kik wang'i ang'iya ni chiemo gi gir nindo kende. Nyithindo gi be wapar ni to ang'o momiyogi. Kata mana jo Red Cross makonyowa, jo moko makonyowa sani endi, gigole buge giri go be gi donate e skunde mag nyithindo aila gi endi gi kaka koro mama no noseloso, gidhi e kambi aila go ero, gineno to nyithindo go watimo gi nang'o? Omigi uniform, omigi buge go ero, omigi gik manyalo konyogi mondo gimakre godo sani endi. Koro kik wabed abeda ni konyruok wachiwo achiwa gine kende, kar nindo gi kar gimichamo kende, gige skul be wachiwe, wachiw pesa ma nyocha sirkal ogolo ni ibiro mi, ibiro kony godo kuom chandruok gi endi. Pato pesni ero ogole omiye nyithindo be okonyre godo, kik wawegi gidhi adhiya kamano ero kamano. An ok wadong' gi dakika matin kende to wachopo e giko mar twak mar otieno ma kawuono. Adwa ni ilos kod nyithindo monego bed ni yawo skul mano chieng' wuok tich tarik 13. Wang'e ni nyaka sani midhiero mar oula okwako ji mopogore opogore, obed nyithindo, obed joma dongo, obed mine kaachiel kod joma chuo. To bende nyalo bedo ni nitiere nyithindo moko, wang'eyo gino manotimore Nakuru.